Jaod bura makadhiani Robert Mbui wacho ni paro mar omenda mageto medo suru e pachoka midendo ni Finance Bill 2023 owinjo ochungi nikech odhi hinyo oganda jo Kenya ahinya to e kindeni mapek mar ngima osebedo ka kelo midhiero ne jopiny. Jaod bura no wacho ni jatend piny Kenya William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua noyier kaluwore gi singo margi mar bero ngima jo Kenya e bwo chenro mar bottom up manyaka sani pok ochopo kare. Ka nengo chiemo kod gigo mochuno osebedo mana kaidho nyaka ne gikaw telo e pachoka. E wi ng'eto mar osara mageto siro chenro magedo mag udi manengo gi ogonyore, jatelo no wacho ni Ruto gi Lange ne ok onyiso jopiny ni chenro no biro bedo e wi jopiny, komedo ni thoth jo Kenya onge gi nyalo mar chiwo omenda no. Na wewe unaenda kusema ati VAT iongezwe ikuwe 16%. Ati unataka kutununulia nyumba. Nani alikwambia tunataka nyumba? Tumejipanga. Tumefanya nini? Ati unatuambia ati wale wanafanya kazi watoe pesa ati alafu mtaajiri watu. Kwani kila mtu anakuanga kwa mambo ya mjengo? Tukitoa pesa kuna daktari anajenga, kuna nasa anajenga, kuna mwalimu anakuwa kwa mjengo. Wacheni kutudanganya. Tumeamuka. Wadhi nyime kowuok e mago motendegi